Pero kamano ahinya, wabro kendo duogo iri ni wacho ni ka waluoro to nitiere nyandho midwa ni iyang ne oganda Luo e kinde ni mani wacho ni madhar oweu ka une dier nam. Koro udwa timo nang'o? Inyalo mana yango no mapiyo piyo kapok wakao yweyo wa mokwongo. Erokamano Mili, kapok wakao yweyo wa mokwongo nyaka wang'i oganda Luo e migepe adek. Achiel en migao mar telo kod siasa. Machielo en migao mar loso mwandu ni japiny Luo ni. Machielo en kitwa koda timbewa moriwo nyaka lemo gi nyadhi mawa. Ang'iyo ni kane jakom okedo mwayudo katiba mar 2010 mokelo devolution. En tijwa ni kanyo nyaka koro wang'ego ei devolution ni gweno manyalo bedo thuon en mane. Ni ei devolution ni king'iyo jowa moseyier gavana be nitiere makoro nyotiyo e kaunti maber mokaw kaunti notero malo. Wanyalo ng'iyo gi e ong'ala moko ni mokwongo kidhi ng'iyo counties wagi. When we this school tiwacho no agriculture is the backbone of the economy of the country. Counties wagi adi mokao atamalo mohingo 10 omiyo agriculture. King'iyo kama wantiere ni okawinji gima omiyo dibedi ni kwa wacho ni wan gi nam kuom ranyisi. To higni mohinga 13 ei devolution pod waonge kambi matiyo gi rech mamiyo nyalo o-create gimiluongo ni job opportunity ni mogandawa ok bedi ni socially gin jokwecho madwaro handout. An gadier ni kane governors wa ng'iyo ni jakom no konyowa mokelo devolution onego bed ni sani koro ne wago mbaka ni wan gi kambi 2 ma katin, achiel serve Migori gi Homa Bay to machielo serve Siaya gi Homa Bay. Majowa kowuok e nam. Value chain mar rech kende nyalo ndiko dhano mohingo 500,000. Kidhi ng'iyo niang' mabende en ei oganda wakae. Nyaka sani wago lwenye ni kidhi ng'iyo chai, king'iyo coffee to gin categorized. Wan niang' ema wantiere go kae Mili it is neither food crop nor a cash crop, but leaders wa oling. Mae kama koro jo onego interrogate chike gi policies mag serikal manyalo duogo ma empower jowa. Oganda moko ka iwinjo ni kagowi moro nitie to bedo written off, kagowi moro nitiere coffee to bedo written off, nikech gin cash crop nitiere gima gikelo as a foreign exchange ni government. Omiyo en gima yot. But niang' wawe kama weno, we pa uchiengo jako, oking'eyo ni en food crop, oking'eyo ni en cash crop. To but kidhi parliamentary committee mar agriculture, to jowa ma jotelo gi nitiere kuro to gitamre interrogate. Mogik en ni nyaka wang'e ni wan kama wantiere ni ere kaka wadwa keto hala bedo mayot ni jowa. Achiel kuom wacho ni en jakom mar transport sector. Ahinya matatu. Millicent, en gima lit ni korwa koni kikala mikala wasi midonjo Kericho. To kiyud toll station mar police endara machoko $100, machoko $50. To koni to en nyaki matatu manifest. Wuon matatu ong'eyo kendo police ong'eyo ni koka giyudo matatu no tigoche ni wuon matatu ni kawuono kawa neni. Omiyo cost mar timo hala ei Luo Nyanza ni malo ma ok wanyalo dongre, onge gima wanyalo yudo mwakan mwawacho ni chieng' moro nwalosogo mwanduwa. Kidhi ng'iyo to nyaka counties oduogo juogo jowa e yore mok ginyal kete kata $3. Inyalo penjiri ka jakom mar transport no wacho ni samoro kuom example kibire e Kisumu County ipenjiri ang'o momiyo nego Kisumu County ger mabati moro holo
onego ger mabati moro e dho university ma Maseno. Onge gimokete ndarano, to tiyo mana tij juogo matatu. Be ginyalo ng'iye gigo mondo yo mwalosogo watimogo ohala ei Luo Nyanza obed mayot ma ng'ato nyalo loso mwandune. Erokamano ahinya. Aneno ka sama e wawang'wa.